Machignya Ramogi chenro mar kagi kacha nyinga Simfros Okinda. Johala majua kali ne ojuang'o wechegi mag ohala okinyi makawuono kendo ng'anyo kalura gi gwandruok e kind apisas mag apaya kod joriem nyamburko moro. Gino manomiyo apisas go chielo mohinyo moko kuom jopiny mane orek dhi nyime gi tijegi e alworano. Johala go nochano wuoth achiel kachiel kendo chungo tijegi e tesendo bila kuom kinde. Kagitemo manyo ratechgi. Nochuno bila mondo we thuolo matatu mane rek giseywayo nyaka tesendo kaka yo mar duoko chien mirim johala go. Kata kamano winjruok notamore, gino manomiyo johala go oloro moko kuom apaya manie chuny boma ma Kisumu. Waketi tuk koringo dhi osiptal kendo achiel chowo ino ne kacha makata remo mantie kanyo neno gimotimore. They have killed innocent people. Mama gimo kwanya yie Kisumu kaka jojwa kali. Magi ma okwa yie makata kaka jojwa kali jokma kali kaendi. Kenda yie chungi jojwa kali ngonyal kamaendi ok timre. Koro gimotimore kawuono ok omorowa. Wan kaka wan area mar jwa kali ka oting'o ji mang'eny. Makinya bali sasi kake ba ma ji ba so ji nyanyore ji mang'eny. Ka jojwa kali temo penjo ni tang'o mamiyo ulao jogi kata ng'oma gitimo. To giyao nenore ni ng'ich giywa ng'ich nikech luoro moro biro negi kasto giyao life bullet. Koro gigo nyaka mama mane ni e pikipiki madhi yore, gigo nyaka jojwa kandwa moko mohinyore nyaka driver no. Kadhi kaunti ma Kilifi ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni onge ng'ata ma idhi yiene donjo e bungu ma Shakahola e sama chenro mar rango ringre tielo mar ariyo chakore kawuono. Omedo ni nonro magitimo gisedayo dhoji maromo 25 ka gidhi e okang' mager kata gibiro kawo okang' mager ne ji 3 kuomgi mane okony e chwalo nekgo. Nyaka sani oseres ji 65 ka 2 kuomgi oyud kawuono ka geno nitiere mar medo yudo jomoko. By the time we suspended this exercise because of weather, we had about 109 bodies. By evening it was 110, and then a few others, including one who died in hospital. And therefore the total number of bodies that were subjected to the post-mortem at the Malindi Sub-County Hospital were 112, all of them emanating from this horrible massacre. And therefore today I'm here to oversee the resumption of that exercise. I am afraid that we have many more graves in this forest. And therefore it leads us to conclude that this was a highly organized crime. Jayal Ezekiel Odero kotelne kodo kinde mage ocholo bure doho ma Mombasa modwani mondo wit kucha chik mane doho ma Milimani ogolo mar loro accounts mage mag bengi. E kwayo mare Jayal Odero motelne kodo kil Danstan Omari kaachiel kod Cliff Ombeta koni bura madwaro ni kik lor bank accounts mage ne oriko gisechwalo e doho mamalo ma Mombasa. Koni doho ma piny ma Milimani ne onge kod ratiro mar ng'ado bura mosechwal e doho mamalo. Gino magikoni en tok chik. Komachielo piny owacho bwo kinde mage to Ramoni Ezekiel ne onego chwal burano e doho ma Milimani kama ne ong'adie bura makamano maok e doho ma Mombasa. Burano biro dhi nyime chakre saa 8 makawuono. Zile orders ziko Nairobi zilitolewa Milimani ziweze kuondolewa.
sababu tulipoangalia ile application Nairobi hamna tajo lolote walilolitaja la kusema kwamba kulikuwa zile kesi, zile account zilikuwa hapo. Kwa hivyo wamesema hawako tayari kuendelea, wanahitaji muda kuweka hati ile affidavit kujibu maswala yetu. Kwa hivyo mahakama imekubaliana, wamepewa masaa waweze kutupa, waweze kuandika ni kwa nini walifanya walioyafanya, kisha kesi itaendelea mwendo wa kuanzia saa 8. The DCI filed another application before the Milimani Law Courts on the 5th day of May, which we view it as an attempt to frustrate what is happening before this court at the High Court in Mombasa. So for those reasons, we expect that whether the DPP and the Office of the AG likes it or not, we are hoping against hope that the court shall compel them. Riwruok mar jodolo kod kanise mag Pentecostal wuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto ka ging'ure wi weyo ma ok onywandgi e kanyakla mar aput mochuogi marango kaka itayo kanise kod kit puonj maggi. Kotelnegi kod jadolo Hadison Deda gikoni tend kanise mathoth ne oweyo oko e chenrono, kendo mano nyiso ni tend Kenya Kwanza ok ochiwo luor ne kanise. Riwruogno koro dwaro ni wito oko apudno mokwongo kendo gwel pachgi e chuogo aput makamano kaka yo mar manyo yore makare mag gayo yo ma kanisa itayo godo e pachoka. We vehemently oppose the knee-jerk reaction by the present administration against our religious liberty, which has created and gazetted a task force on 5th May 2023. To this end, we are apprehensive that failure to include us in the task force will prejudice and oppress the Pentecostal and charismatic churches. Wahubiri ni wabaya, washirika nao wanasema wahubiri ni wabaya, waacha wahubiri waanze kuchunguzwa, na ile uchunguzi tunakuja kupatiwa watu ambao hawaelewi mambo ya wahubiri. Hana sababu yoyote ya kutosikiliza, kwa maana hiyo kazi hata sheria zikiwekwa wenye kutii hiyo sheria ni sisi. Kwa hivyo sisi hatutaki kwenda hiyo pande wa akikataa hiyo tutafanya hivi, tutaamua wakati huu atakuwa amekataa. Kuyo mako gweng' ma Lunywenywe e county ma Kakamega tok miyo moro nego jaode ka toke to terore nyaka e tesendo bila matete kod fulore ne ewith nek makamano. Minuoi Rosemary wa Sonyoka owacho ni nobuo ka obila odonje dala ne kendo rieyo ter nyaka e od wuode kama ne giyude ringre wuode. Owacho ne oneno wuode mogik chieng' Jumapil to ne ok ochich ni wach moro amora rach. Anyuola mosenindo chich ni jaoda mosenindo nomanyo ji makonye timo kamano. Komanda mar obila ma Kakamega Joseph Kigen oyango nekno kendo gisechako timo nonro. Kutoka kwa kanisa nimekaa hapa, nimefungua ng'ombe, nimefunga huko, nimekaa kufika saa 8 saa 9 tunaanza kujaribu simu yake, kupika ni mteja. Amekatwa mabega hivi, ukimwona unafikiria ni ng'ombe. Amelala kwa damu. Huyo mwanamke amebeba kila kitu kwa nyumba. Kijana alikuwa amejipanga kweli. Huyo mwanamke alalangi njaa kwa hiyo nyumba. Kusosana kweli iko, lakini ndugu yangu namjua anakuanga na nguvu. Huyo mwanamke sidhani kama alikuwa peke yake. Huyo kijana ako na nguvu namjua. Hata kama mtu anakatwa lazima anaweza kupika nduru. Maajabu ni maajabu. Hatukiasikia jambo ambalo linakuja na statement ya kwamba mwenzetu alipika nduru na akakosa usaidizi. Na ukiona mwili wake jinsi imekaa, hata kama ni mwanamke hawezi kutenda hivyo peke yake. Nataka polisi waliokucha mahali hapa wakachukue hatua, haki ya Alex ibatikane. Na hii yuko wazi kwamba walikuwa na mke wake. Mogo kom jodak e kar dak ma DP State Apartment e aluora ma Destiny County ma Kiambu osechako dar kawuok e utegi bang' fwenyo ni okako osechako wuok e korudi wach ma gichich ni nyalo kelo negi masira. Jodago wacho ni ne gichako neno ka korudi go ni kod okak dwe achiel mokalo, okak mosebedo ka medore kaka ndalo medo sudo. Obila kod jogedo ma e tend county ma Kiambu notimo dimbe utego kama ne gitimo e nonro margi. Bang'e
Ne giwacho ni okak go ok nyal kelo masira kendo onge tiende oganda godar kawuok e utegi. Jogedo go kata kamano dwaro mondo med tim nonro matut kendo losi kuonde man kod okaka koro oganda maromo 300 modak e utego ikwayo mondo kik bed kod luoro. Nakaa hapa DP's apartment. Nika note cracks, nikawaambia nataka kuhama. Then wakakubali, leo asubuhi ndio wakaanza commotion wataki nihame. Na mimi the main reason nahama nyumba ni juu iko na cracks na inateremka, milango hazifungiki, drainage imeanza kuinama. Sasa hapo ndio nikaona hapana. Now we had a report from members of the public that there are cracks within this building. So he came to confirm, and our work is to save lives and to protect also the lives of the residents. So what we have discovered is that the cracks are just minor cracks. Yeah? They are mostly on the walls, and they don't affect any structural element, like the columns and the beams. On the 5th floor, when we visited, there is one room which has some cracks. We conducted the county engineer, Mr. John, who has confirmed that the cracks are structural and they are on the walls. They are not on the columns. He confirms that the building is safe. There is no need of people getting worried. Piny Kenya biro tiyo machiegni gi piny Israel e puro cham kod chiemo mamoko manyalo romo pidho oganda e pacho ka kendo tero moko e piny Israel. Ma wach gi jatend piny Kenya William Ruto ma olero ni kit pur manyasani makoro piny Kenya chano tiyogo geto kelo lokruok malach e thurka. Ruto ne wuoyo e kinde limbe mare piny Jerusalem kama norome gi jatend piny Israel Isaac Herzog e kar jot mare e boma ma Jerusalem. Jotelogo yie yawo malach kendo bero ohala, pur, weche mag arita kod tiyo kod yore manyasani e tayo chenro mopogore opogore kaka yor neno ni pinjego odongore kanyakla. Igeno ni jatend piny Kenya William Ruto dhi romo gi Prime Minister ma Israel Benjamin Netanyahu. We have an additional 8 MOUs that are being worked in different sectors. I am very keen on matters to do with health. As you are aware, Kenya has identified health as one of our priority areas. We're looking forward to working with you on blue economy. Mm-hmm. We have huge potential in the blue economy space that is untapped and that needs investment and cooperation, and I am very confident that Israel can share with us your experience. We see this as a very important turning point in the upgrading of the relations between our countries. We could do so much more in terms of business relations in all fields of agriculture, trade, science, and energy, and all other fields of joint cooperation. We are grateful to you for your friendship with us in the international forums, and we believe that the real story is to enhance the relations between our future generations and people to people on so many fronts. Weche mag tuke ni Mary Auma kaachiel gi Jacqueline Mukanga obedo joloch mar omenda maromo shillings 500,000 ng'ato ka ng'ato e tuke mag goyo punda mar Kaende Jackpot mose gi kambi mar shabiki.com. E kinde mane oyude mich mare, Auma ma en japuonj kaunti ma Siaya norano ni omenda ni biro konye bero ngimane kaachiel gi chulo ne nyithindo omenda mar school fees. Auma obedo jaloch mar 10 nyaka ni kambi mar shabiki.com chak Kaende Jackpot. Juma mokalo Jacqueline Mukanga bende nobedo jaloch bang' yudo makare tuke 12 kuom 13. Mukanga matimo tije lwedo mag gedo owacho ni omenda ni biro konyo chako ohala. Goyo punda mar Kaende Jackpot timore juma ka juma kendo ka idwaro tugo tiro ote machuok mar KJP e namba mar 29063 kitiyo mana gi shillings 50 kende. A few minutes later nikapigiwa nikaambiwa nimewin
But still, I was still doubting. Ninahimiza watu kutoka Kitengela waone huu mchezo kwa TV, wasikize kwa redio, ni mchezo wa ukweli na wa kushinda. Mimi mwenyewe huwa nafanya kazi ya kumwaga material ya ujenzi, lakini sasa hivi vile uchumi imerudi chini, nilikuwa nimesimama kidogo. Sasa naomba hii pesa ya shabiki inaenda kunisaidia kufufua biashara yangu na kulipia watoto wangu school fees. Kama kawaida tunakuletea mshindi wa kila wiki na kaende jackpot na shabiki.com. Mshindi wetu wa 10 ambaye ni Mary kutoka Siaya aliweza kubashiri mechi 11 kati ya mechi 13. Kaende jackpot kama unavyojua si lazima upate zile mechi zote, maanake ule ambaye amebashiri mechi za juu zaidi yeye ndiye atakuwa mshindi wa hiyo wiki. Ramogi mane makelewa giko mar chenro mar kagi kacha erokamano kuom budho kodwa e chenro ni. Nyinga Simfroz Okinda, pap korodong ne DJ Vic, mano chenro mar ngoma wake.